keto kar thieth makoro nyithindo man gi cases aina machalo gi mae nyalo biro to wathiedhogi. Adwa ni mondo anyis piny owacho ni bedo gi nyathi kich ok en home mineno koger to nyithindo chikore. Nitie gik mang'eny mane iye kanyo. Nyathi kich ma intiere godo nyalo bedo matuo tithiedhe. Samithiedhe ni dwaro ni in ng'ama responsible mong'e ni thiedhe osiptal mane to tuo ni en mane. Ara ni mondo aket pach jowinjo wa ong'e ngima nyathi kich en. Nyathi kich dhi skul mondo chieng' moro bed gi ngima maber e higni mabiro, nikech kikawe to kipuonje to bende gimikonye godo onge. Nyathi kich ok onyuol nyathi achiel, samoro onyuol gi nyithindo kata bich. Nyiso ni odno nitie kiye bich. To kiye gi nitie moko modak gi wede mamoko to in ikawo achiel kende. Samoro achiel mikawo ni ema nyalo biro somo makotieko to dok ting'o ngima jowetege. An kaka asebedo karan organization mara mar God Will Provide Orphanage Home, nyithindo gi nakawogi kuom wedegi mane gidak godo. Kane luwore ni wedegi bende nigi ting' mapek ma ok nyal chako rito nyithindo gi kendo. Nitie nyithindo ma piny owacho kokalo kuom migawo mar nyithindo emokelona kage wach nyathini wakwanye to onge kama wanyalo kete, ok wanyal kete police station nyaka chieng'. Wanyalo mana ng'iyo kama nitie ot ma ikane nyithindogi. Nyithindogi nokelnwagi. Saba nokelnwagi nwakawo responsibility kaka jok ma dak gi nyithindogi. Mwang'e nyathini kobiro to kaka koro meka for example nikech ema ng'eyo kabisa. Ang'ado nege nyaka kad mar NHIF. Ma samora mora magituo kata gin dala kuma